Abiro gokinyi tang'iyo pi tachako ago madok. Kata obedo ni bod mochung' ne keyo pi e puothe, National Irrigation Authority, ne obaro negi oula kaka yorno mar ikruok ne El Nino mane ogen mar biro chwe pacho ka, kwayogi maduong' chalo kamae. NIA nokelo tinga machodho kanande gi kowuok e skim mangima. To skimbwa mar West Kano ka nogere koma ni piny e dho nambni. Ma ka pi obiro mang'eny to pi chokore, to onego bed ni pi kochokore tigoye odhi kanye, odhi e nam. Pump magoyo pigni ema onge. Kanyo wago wang'o gazet pod waneno ka procurement mar pump monego okel kok oket ni ja Kenya moro amora kata ng'ato ang'ata ma denyiewe pump no mondo okete pesa ne kanyo. Mano it means ni pod wadhi rito ka michendewa pod dhi chalo kamani. And gini koth be kaka pod uneno no omiye nyaka okoa jahazi mochwe nyaka migole godo. Tiende ni kodhni pod ng'eny. Kodhni nowach ni en El Nino. To kapo ni ok ogeng' kata ok olosnwa pump maduong' manyalo tero pi, to pod ok wanyal konyore e skim ka. Ka gidwa ni gikonywa, to gikelnwa pump maduong' ma ka go pi dichiel to ywa pi te, to pi dhi te. Kopogore kod midhiero mar koth, giyango ni kata mana le kaka winy kod rao bende ok ong'uono ne thiro keyo margi. E iye kanyo nitiere nyiek chandruok moro be machielo miluongo ni rao. Bende chak chamo gimoro arachano, chandruok mantiere no. Kotieko to wene jachien moro be nitie miluongo ni winyo, gik moko adek. Lewni adek gi kinyalo gol kuoma oko, aparo ni amba nyalo romora mana gi president. E wi mano ne gimedo telo ne sirikal midhiero mar koso chich ochele kod manyo yo makare ma mbolea ma nengone oyweyo nyalo chopo ne japur nikech chal ka gima ok gisebedo ka giyudo mbolea go kaka owinjore. Oyudo kodhi manyo fertilizer en cereal board koduogo to oyudo ka fertilizer kochopo kanyo to ka fertilizer oserumo. Koro wakwayo sirikal ni ka gikelo fertilizer gikwa namba mag jopur mantiere e gweng'wa ka mondo gikel fertilizer moromo japur in surplus. Ma ka japur dwaro fertilizer to yude kod sama odware gi sama opure. To ne county government ma Kisumo, a wakwayo area MCA, area MP, senator kod governor marwa mondo obi e West Kano ka one chandruok mag jopur mag ochele neno sama owuoye ma koth chweni. Ok ni ka piny osebiro ni koro koth orumo ka gibiro ka gidwaro kura. Garama mar puro mchele ni malo. Mchele dwaro yath. Mchele nyaka bed gi tinga ma be ok anyal bet go. Mchele nyaka bed gi chiro. Chiro to koro akia kuma nitie. Sisi tumezoea Kibuye na Kibuye ukienda na mchele yako ni kama umepea dada yako ama mama mkwe. Jumbe adek tok bod mochung' ne keyo pi e puothe National Irrigation Authority baro oula e puothe ochele duto mayudore e skimbe ma Nyando kaka yorno mar ne keto ikruok ne El Nino manogen chwe pacho kae. Ma e chal mar puothego gi sani ka koro jopur ywago masin mani kod oteku mar goyo pi kochomo nam mondo mi ogeng' midhiero ma kidek kelonegi lal po nono kodhni odhi nyime kod chwe.